Ma en penj laktar chenro mabiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Andutho Otieno en ga morna mar bedo kod odiechieng' wapuonjore gik mang'eny mopogore opogore. Kaka wuoro waikore mar kelo ni chenro mane kata twak mane yena mondo merwa kendo daktari wa e studio. Ko bunyiswa ni nyinge nga en wuod kanye kate ne momiyo watwak ma kawuono machiegni daktari bang' ndalo mathoth. Erokamano, kuom nyinga iluonga ni Dominic Hamisi Owino, an wuod Migori County, Awendo Sub-County, North Sakwa Ward, Saria Primary, Ringa Village. Kanya kamae, to dutote an jalony mar ruecho gi dho ngere waluongo ni physiotherapy. Kende physiotherapy kanyo alonye laini mag choke kod leche. Koro emomiyo kawuono abire studio ka mondo wapuonjre kendo mondo walalre kaka wanyalo konyore e laini mag leche kata mana choke koponi hinyruok nyalo bedo ni ng'ato nitiere godo. Koro mano emomiyo kawuono wantiere. Kopono ni hinyruok nyalo bede kata kapono ni ng'ato nitiere kod chandruok mane emomiyo idwa ni kawuono ipuonje nyikwa Ramogi Ajwang'. Kata kamano kawuono daktari daher mondo mwaketa ne maino e weche mag stroke kata tho abath ma bende keloga kata yoga ka ji nitiere kod nyao e dendgi kata paralysis e dendgi. Moro line ni ineno ka ober watwage kawuono koso? Ma en line maber kabisa, ma duombo mondo kawuono mondo wabede gi twak makare, mondo jopiny obed gi ng'eyo makare kendo gi winjo makare ni to stroke kata tho abath en ang'o manyalo bedo ni jatuo nyalo bedo ni godo kata ng'ato nyalo yudo. Aito kendo waseyudo ni en gima bende ka ok obedo managed e seche makare, sama kare, to ng'ato nyalo bedo gi ng'ol manyalo thage ma ok onyalo miyo ok onyal chako dok mondo chako tim gikene monyalo bedo ni timo pile ka pile. Koro wawacho ni stroke en tuo kata hinyruok ma ng'ato nyalo yudo ko ong'ol gi e bathe konchiel. To ng'ol mong'ol godo gi e bathe konchiel no ikele gi gik ma nyalo timore, nyalo binore e wi dhano, obwongo mar dhano. Koro nitiere gik mang'eny manyalo timore e wiye kanyo manyalo miyo jatuo yud stroke. Koro gigi te koponi jatuo nyalo bedo managed maber sama kare, to nyalo konyo jatuo mochako dogi, mochako bedo nyalo timo gik moko kata ka nitiere adjustment moko manyalo bedo ni nyalo timo. Koro mane madwa ni mondo kawuono mondo wabede gi twak kawuono kabisa. Kamano. Nikech nyikwa Ramogi Ajwang' dwa ni mondo mi opuonjre moro nyalo pimone kata nyalo lero ni nyikwa Ramogi Ajwang' ang'o matimore ka ng'ato yudo stroke mamiyo ang' otho bathe konchiel. Ang'o momiyo thothne ok otho koni gi koni to tho mana bathe konchiel. To kelo nyao mar fuoni ma kata ka gin tiendene kata ka gin bedene tiyudo ka ok gitie yo makare. En nyao matamre gi nono. Wadonj matut matin. Ang'o matimore del ma ang' nokel paralysis ni kata nyao ni? Koro kaka natemo wacho mokwongo, nitiere gik mang'eny manyalo kelo stroke, nyalo miyo ng'ato yudo stroke. Koro stroke tiende ni remo nyalo bedo ni obarore obwongo, gendre mag remo maringo obwongo, nikech obwongo gima miyo obwongo bedo ni ng'ato nyalo bedo ni timo gimoro amora. Wawacho ni mondo mi ng'ato ting' bade kata ng'ato mondo dol tiende, to ok odol tiende nikech en gi leche, to dolo tiende nikech obwongo tiyo, kendo obwongo tiyo mondo mi leche go nyalo dolre kata joints go nyalo donjore. Koro ka nitiere hinyruok moro amora manyalo bedo ni otimore ne obwongo e wiwa ka, to ng'ato nyalo yudo stroke. Koro gima timore ni samoro ka ng'ato nyalo bedo ni en gi high blood pressure, kata nyalo bedo ni en kata mana gi tumor kata cancer nyalo bedo ni en godo e wiye, kata nyalo bedo ni oyudo gima waluongo ni meningitis, kata nyalo bedo ni oyudo malaria mager kabisa, to mano nyalo hinyo obwongo, kendo ko hinyo obwongo kama ko obwongo hinyore, to kata kapone remo bende opukore e obwongo owuon kanyo owuon, to nyalo miyo cells mag obwongo ka nyalo hinyore kendo moko nyalo tho. Koro ka githo to emomiyo koro ng'ato nyalo yudo ng'ol mar bath konchiel. Kamano. Wanyalo ga bedo kod ng'ol ma en ng'ol chutho mayudo ka konchiel ng'ol, fuoni ma konchiel ng'ol, inyalo bedo ni bedene konchiel, onyalo bedo ka chich kata onyalo bedo ka cham, kata wanyalo bedo kod yomyom. Wanyalo bedo kata kod yomyom mana matin. To kata kamano kapok wachopo kanyo aneno ka nitiere kod picha mar obwongo, daher mondo mi idwa tiyo kod picha ni mondo iler ne nyikwa Ramogi Ajwang' gimoro? Koro kata kapok atiyo gi picha ni, kokwongo to wawacho ni koponi remo ochwere e obwongo, samoro kata ng'ato ogo wiyi kata gi kidi kata mana yudo ajali, to remo dhi opukore e wiye kacha, tinyalo yudo stroke. Koro stroke ni onyalo biro e kidienje manyalo wacho na ariyo. Wan gi gima waluongo ni hemiplegia. Hemiplegia tiende ni itho kabisa
ma ok inyal ting'o badi kando ok inyal kata mana ting'o lweti kata samoro ka ng'ato muli to ok inyal winjo. To machielo waluongo ni paralysis or hemiparesis. Koro hemiparesis tiende ni ihinyori to pod teko matin nitiere. Koro ang'o mokelo gigi? Gima kelo gigi bro luore ni remo, kapo ni remo chwer e wiyi to chwer kiasi gani. Koro manyisore ni mano koro nitiere severity of the injury mar brain. To kopo no ohinyore matin, ok ohinyore ahinya, tinyalo biro gi hemiparesis. Koro mano mibiro yudo ni ng'ato ng'ol to pod en gi teko matin tin, onyalo bedo ni onyalo kata mana temo wuotho kende ka en kende. To ka en hemiplegia to en gi gima waluongo ni complete flaccid paralysis. Koro manyisore ni motor function, nitiere gima waluongo ni motor function mamiyo inyalo ting'o bedeni kendo inyalo rieyo, ohinyore zaidi. To mar hemiparesis cha motor function ok ohinyore sana. Kamano. Ma thor wach ka en luore kod kiwango mar hinyruok. Kapono ni obwongo kethore kata ohinyore ahinya tinyalo tho ahinya kata inyalo tho completely. Kapono ohinyore matin tinyalo bedo kod yom kata nyao e fuoni. Kamano. Mano e wacha. E gwengewa mag Kisumo kod alwora mar gwengewa mag Nam Lolwe wathoroga bedo kod ji mang'eny mokalo mantiere kod tuo mar remo maringo matek kata high blood pressure. Ma bende wachoga ni koko ng'i kata koko rite yo makare to nyalo kelo hinyruok mar obwongo ma ang' nyalo kelo stroke e ndalo mabiro. Po nono ni ng'ato oyud kod stroke, onego bed ni jo physiotherapy kaun kama donje okang' mane mondo mi okonye, mondo mi kata ka en ng'ol kinyalo geng'e matin kata kapo ni onyalo duogo to onyalo duogo mapiyo piyo kapok ohinyore saidi. Mano penjo maber. Koro gima watemo wacho ni kopo ni ng'ato nyalo bedo nitiere kaka stroke biro. Samoro nitiere ma enindo kinindo e kitanda to kichungu gokinyi tiyudo ni ok inyal ting'o bedeni malo. To moro bende nitiere minyalo winjo ka samoro dhogi chaka bam matin, tiwinjo ka dhoki chako bam matin. Aeto bende samoro moro bende iwinjo ka samoro lweteni chako bedo ni nigi weakness. Intemo ka winjo ka oonge gi teko ma kaka ni winjore be ni gi teko chon. Koro gima temo wacho ni kopo ni jatuo nyalo bedo ni owinjo gima chalo kamano, to gima duong' nokwongo ringo tere hospital. Koro koseteko tere jatuo hospital to emergency kacha nitiere gima dakteche ka biro timo na emergency piny kacha. Ibiro check pressure mare, aeto kendo inyalo timne blood works, kendo bende inyalo kata mana timne pichni mondo goye. Aeto nitiere yath minyalo kete kopo ni pressure ne nitiere malo mondo pressures obed stabilize. Koro kwa wacho ni koro vital signs mage, vitals meke tete osebedo controlled. Koro physiotherapist nyalo donjo immediately after 24 hours. Kamano. Bang' seche 24. Bang' seche 24. Ngeche gimomiyo physiotherapist biro donjo bang' seche 24 ka koro dakteche physicians osenene ma koro gik osebedo control, wabiro dwaro ni mondo function mare mondo bi kik obwongo dhi mit chak wil kabisa gi gima owinjore jatuo nyalo bedo notimo. Nikech kana temo wacho mokwongo ni ok iting' badi nikech in gi leche nyalo ting'o godo badi. Gima biro miyo ting'o badi en ni gino information no wuok e obwongo mari ema biro miyo koro inyalo ting'o badi. To koro wasefwenyo no obwongo osehinyore. Koro ko obwongo osehinyore to manyisore ni nitiere kaka obwongo bende nerves ka seche maka koro gibiro chako chango mos to winjore bende gichango ka jatuo timo movements makare. Kopo ni jatuo chango to chako timo movements mok kare to mane kaka biro chango obwongo ne. Koro nyaka wachak immediately. Kamano. Manyiso ni obwongo kokethore to chal gima rucho gik mayande nitiere kama kata ka en wuoth wi nyalo wil gi wuoth kata ka en ting'o bedeni wil godo manyaka chaka mana koro chak puonji kendo. Koro gimomiyo physiotherapist nyaka donji. Physiotherapist gine jolony mag wuotho kendo gine jolony mong'eyo kaka leche mag dhano ochwe kendo gik mowinjore bende gitim. Koro gima gitemo timo kelo ka ni mondo mi jatuo kik chak puonjore gima ok owinjore be nong'eyo mok ber. Ochalo nyathi, iwacho ni nyathi kipuonje gik maber to mane gima biro ng'eyo. Kamano.
Nyakwara Mugejuang, stroke thoro mako ji mang'eny mokalo, to mana kaka ne Dr. Hamisi oleronwa ni obiro nikech gik mang'eny matimore obwongo. To thothni ok wang'eyo ni seche ma itudori kod physiotherapist kapok hinyruok obede ahinya kata ka obwongo wiye pok owil ahinya, tinyalo konyori ma iyud ka ngimani nyalo bedo maber matin. To kiwe modhi ahinya to moro ng'ol nyalo bede machuth. Ne wantiere kod picha moro maber ka mokalo ma bende daktari biro puonjowa godo types kata kidienje mopogore opogore mag ng'ol kata paralysis. Daktari machiegni mondo mi wapuonjre ma bende en gik mane leronwa ka en mani koro biro e yor picha ma bende biro konyowa mokalo mondo mi Nyakwara Mugejuang winje malong'o gima timore e del kapo nono ni ileronwa weche machal kod mage. Ya koro magi ma picha manyiso kaka paralysis chalo. Koro king'iyo ma to wawacho ni one side ma iluongo ni hemiplegia, one side. Koro king'iyo kaka side makoni ni, gik side makoni ni, ibiro yudo ni side makoni ni nitiere kaka nitiere en ma en gi weakness, en gi weakness one side. To kendo kichake ng'iyo ma tibiro yudo ni ma iluongo ni monoplegia. Monoplegia no manyisore ni badi achiel kende emohinyore. Aito ma king'iyo to ma iluongo ni paraplegia, ma to nyalo bedo ni spinal cord mari emohinyore. To nikech koponi en hinyruok mawuok e obwongo to nyaka wuog gi malo e bat nyaka bene. Koro ma to obwongo emohinyore. Aito ma bende nyalo bedo ni nitiere kaka part mar obwongo to gi spinal cord nyalo bedo nohinyore. Koro ma waluongo ni diplegia, both sides emohinyore. To koro ma waluongo ni quadriplegia. Quadriplegia ni nyalo yudo ni koro mano to biro nikech koro spinal cord mari ema koro hinyore to wiyi to nitiere maber. Kendo mano nyalo miyo ng'ato nyalo bedo ni nitiere e wheelchair koponi ok okonyi e seche makare. Kamano. Nyakwara Mugejuang, iwinjo wechego kaka gichalo, gin kidienje mopogore opogore mag paralysis kata mag ng'ol. Onyalo bedo nyabathi konchiel, onyalo bedo e nungoni kadhi piny, onyalo bedo kata e bedeni kende, kata onyalo bedo chakre ng'uti kadhi piny, ma mano ok inyal timo gimoro amora. To daktari nyisowa ni konyruok kata geno nitiere luwore kod seche ma itudorie kod physiotherapist mari. Wantiere kod jatuo, samoro entiere kod achiel kuom ng'olgi. In kaka jagono ma olonye weche mag physiotherapy, ing'e maber ni ma ane en stroke. Itimo nang'o? Kang' mokwongo mitimo en ang'o? Koro gima duong' mowinjore bende mondo wakwong watim ka jatuo, nikech kawuono waketo mana maino marwa e stroke, ng'ol mar bath konchiel. Koro seche ma jatuo yudo ka nitiere gi stroke, gima biro kwongo thago jatuo sana en paro. Nikech nyicho timo gigene kiwuon, to koro ogik ni koro ok onyal chungo malo mondo otim gigene go. Koro gimibiro kwong tim kaka kiziyudo jatuo ni, tibiro kwongo wuoyo kode mi en kareje ni mondo ni gigi te ma osetimore to ngima pod wanyalo dak ngima kata kama osetimore kamano. Koro kwasetimo mano wasiwuoyo gi jatuo, to koro wabiro timo assessment mabiro timo ni wabiro cheko ni ka en bad to muscles ohinyore machalo nade. Wan gi hemiparesis manyisore ni pod teko moro nitiere, koso wan gi flaccid completely nikech leche ka gina flat ok ginyal kata tingore malo. Koro wabiro timo gima waluongo ni grading mar the stroke, kaka muscles mage chalo. Koro wan gi grade power 0 manyisore ni jatuo ok nyal kata mana choro lwete kata matin. Aito wan gi grade power 1. Grade power 1 manyisore ni kimule matin kamatin nyalo gimineno ka gimiluongo ni flickers, nyalo nenore matin. To grade power 2, jatuo onyalo move joint matin kaponi kama gravity onge. Mano kis assess muscles mage mondo ing'e ni hinyruok mare ni e kiwango mane. Aito koro grade power 3 tibiro yudo ni jatuo nyalo ting'o bade to kidiyo to ok nyal dok piny. To grade power 4 tibiro yudo ni jatuo onyalo ting'o bade to ok gi maximum resistance. To ka en 5 to manyisore ni koro en normal. Koro magi assessment mwabiro timo mondo wafweny kaka chalo. To assessment gi par ni watimo gi ka koro daktari mar physician cha bende nosetimo scanning mage, waseyudo ni kaponi ka en blood vessels ohinyore machalo nade, to koponi kata ni en gi tumor to chalo nade. Koro mago te nosepangi ma koro waseng'eyo kendo kanyo. Koro koka wabiro pango ne thieth. Ka koro en jatuo man gi power 0 to nitiere kind of treatment mibiro timo ne ka en gi power 0. To ka en gi power 1, gen gi power 2, mago te ibiro pangni gi thieth kaka inyalo konygi mondo gidhi maber. Ma oganda duto te manyalo bedo ni osebedo kod chandruok mar stroke,
thieth ok nyal bedo machalre luwore kod grading. Iwinjo ni power 0 nyaka power 5. Nyaka power 5. Koro power 5 to koro en normal. Nyakwara Muge Jwanga, wadwa make mana gi kanyo matin nono to waduogo. Seche mwaduogo wadhi kawo penjo minyalo bedo godo kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Mondo iyud ng'wono mawuoro ahinya kaka skiza tune mari, di *811*288#. But badi in ming'e kaka isete kamora mora. Tich matema en tich mar interior ei gari. Wach mokwongo owinjo bed ni ng'eyo ne gari ne ket wang' odhi kawo material maromo nade, to kisetiye michulo nyaka jogi ting'iyo ni be nitiere gima ang' nidong' godo. Joluoro wacho ni tur onge asara. Ibedo ng'ama tur, tiwo gi customers maber, moko nitie manyalo biro ng'ise ni rech mimiya ni top, samoro be udwa mana noketni, wachame nus kamano. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Ineno sigandi ni mar ni nilale nam tichaki duogo ni owinjo tere mano lande Ramogi TV kaito kinyi kukinyi Ramogi Radio ijalo loso pesa mang'eny. I have business partners, and when they come down here, give it all no papers. Amara chudi ya wadwa mnamuso inano kidwa ketho tichara kain musu kare musa. ing'eni angimana to ang'ega jaoda kaka ng'at manigi nyadhi. Iparo ni nyalo bet gima ber kikawo familia ni ibiro dak go dichuo wadi. Juma ni chenro mar ng'ejo thumbewa biro ni kawuok e gwenge mag Nyatike. Lando mama lenga lenga nyoremo. Paro nyisa na wera serio. Walimo jabenga matuklu Ang'wen Jasuba ei dalane mar ng'e matut. Aneno kaka piny dhi. Generation ma skuro donjo. Ubaya muna temu ng'e. Mumi agolo pinyo me. Mai kik bai tich abich ni kochakore saa 2 okinyi kasto wanuo ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Intiere kod stroke, Dr. Hamisi wacho ni ber ka ichako konyi mapiyo piyo kapok del kata ka obwongo pok register ni kama ne kako nego bed ni ibedo. To kata kamano kapok wadonjo matute weche mag thieth mag grading mopogore opogore. Analysis wacho ni nyaka tim grading mondi kata kaka physiotherapy nitiere gik moko mabendi botimo. Mori nyalo lero no kapok wadonjo kono ni kaka e gwenge wa makaluo. Stroke kachiel kod physiotherapy en ga mar joma dongo ma higi oseniang koso gima tinde nyalo timore ne ng'ata ng'ata. Ponono ni kwano loko nikech chon ni wacho ni en mar joma dongo kende. Ang'o ma debe ni timore? Anyalo wacho ni stroke kawuono kicheko to nyithindo kata matindo mantiere high school ibiro yudo ni nyithindo moko ntiere medication mag hypertension. Aito kendo inyalo yudo ni nyithindo bende kaka kata kaluwo kocha chendi inyalo yudo ni meningitis mako ji. Aito kendo inyalo yudo kata kaka tinde ji riembo kata mana pikipiki chendi igori piny to igo wi piny mare mochwere obwongo inyalo yudo stroke. Kendo inyalo yudo kata ni inyalo bedo ni gi tumor inyalo yudo stroke. Aito bende yudo ka tinde nitiere nyithindo samoro ji chamo fast food
ma samoro yudo kichamo fast food mang'eny iyudo ka weight mar nyathi odhi malo kabisa oyienyo. To koro ka weight mari oseyienyo to mano nyalo miyo kata kaka remo ringe dendi to gik machalo kamago nyalo hinyo ma nyako obwongo mari. To bende namba adek kata namba 4, stress. Samoro yudo ka samoro nyalo to kata ka economical pressures samoro ni malo, ji nigi stress mang'eny, gidwaro mondo gikonyre mar ngimane. Ka stress odhi malo, mago te nyalo nyuolo tabu manyalo create what we call intracranial pressure nyalo dhi malo. Kodhi malo to mano nyalo miyo ng'ato nyalo yudo stroke. Kamano. Ma en gima tinde nyalo mako ng'ata. Nyalo mako ng'ata. Nyithinde nyalo yudo kaka sana bende nyithindo bende ma samoro man gi sickle cell. Yudo kaka nyithindo mantiere gi sickle cell ka nikech ing'eni oxygen ma is required madhi obwongo so much. Koro samoro ko nyalo bedo ni en attack. To mano nyalo mudo nyathi, ng'ato nyalo yudo kata mana stroke bende. Nitiere ga makosa kata gigo ma okare ma watimoga kaporo ni jatuo osebedo kod stroke, waseyudo kata ni entiere kod kit ng'ol, onyalo bedo mabathe te, onyalo bedo chakre nungo ne kadhi piny, kidieny mar ng'ol moro amora. Makosa mane mathoro timo? Namba 1 en moro budho kokwa manyo physiotherapist. Mano kabisa, budho kapok wadwa manyo physiotherapist. To samoro matimore sana, giwacho ni nitiere ng'at moro e kor gweng' ka mar rwecho maber sana. We mondo wakwong watere ane mondo omule ane jamulo no. Samoro koro ka muli to en gi jalony makare. Samoro mano samoro nyalo miyo chango mari deko. To kendo samoro nyalo yudo ka samoro ng'ato onge gi resources, onge gi pesa manyalo dhi godo hospital makare mondo mi odhi yud godo thieth makare. Mago aseneno ka bedo challenges sana manyalo konyowa. To again samoro bende inyalo yudo kaka samoro tinde bende kata kaka wagero kata ute wa samoro. Ibiro yudo ni samoro dhoudi ma samoro igero ot dinya makata kaka jatuo nyalo wuotho kata nyalo songo kode gi wheelchair. Mago te nyalo kelo tabu marwa nikech samoro kata kwa gedo to wagedo kokwa par ni chieng' moro ng'ato nyalo bedo ni nyalo timore, nyalo kata mana ng'ol. Koro ibiro yudo ka koro samoro wheelchair ok nyal donjo e ot. Koro ikoni we onindi ok nyal, wheelchair ok nyal donjo kanyo. Koro ibiro yudo ni samoro kata ka samoro kiting'e mondo samoro bende ng'ama pek to iting'e kigole oko mondo mi owuog oko, samoro idhi imake gi bade marach, bade hinyo, samoro tur. Samoro kaka leche gi bende samoro gin weak, samoro idhi ting'e gi bat sana bade konchiel ywayo ma joint obedo dislocated. Koro magi challenges ma jotuo yudo ka ok giyudo thieth mar physiotherapist makare. Adwa duoki chien nikech ma ato thothne watimo mar tero ng'ato ir jomulo ni. Wacho ni jomulo ng'enyne onge kod lony makare. Hinyruok kata kethruok mane mar kata chandruok mage magi nyalo medo ne jatuo nikech thothne watime to kwang'eyo pek kata chandruok modhi kelo ne jatuo. Gima timore ka kiyudo ka jatuo oseyudo stroke to wan gi gima luongo ni INR, poto mar remo chalo nade. Samoro nyalo yudo ka remo liw, samoro remo poto. Koro samoro ka remo nyalo bedo ni jatuo ni oseyudo stroke to koro ninde kitanda ka, to nyalo yudo gima luongo ni deep venous thrombosis. Remo nyalo pote ogwande, remo nyalo pote e groin mare ka. To in ok in gi lony makare, idhi chaka rwayo jatuo, rwayo jatuo. Seche midhi rwayo jatuo to remo cha mopoto cha, remo cha nyalo wuok to ring modhi e adundo mari. Kodhi odonjo adundo mari to oko kadha adundo to nyalo chako yudo another stroke kendo. Ni remember ni se yudo stroke to koro remo mopoto cha ituge to ringo kendo chako dhi chako yudo another stroke kendo. To kok yudo another stroke to remo cha nyalo ringo ma dhi e obo mari. Koro kodhi e obo to mondo mi koro iywe muya mondo donji, remo koro ok donj oboka. Koro ibiro yudo gima luongo ni pulmonary edema. Koro remo to gi muya ok nyal changanyisha maber, koro yweyo tami. Inyalo po mane koro ng'ato otho ohinyore zaidi makata ng'ato ngima mare oweyo. Kok kamano kopogore gi koso mar dhi ir jarwecho monge gi lony, ok gi lony makare ni to brain winjore be ni timo ma saadi to ma winjore be ni timo saadi. To wan gi kidienje mana wacho mokwongo cha. Ere exercise munjore tim ka en 0 to gi exercise munjore tim ka en tiere grade 4. Koro mano dwaro lony makare.
Koro mano nyalo miyo ng'ato nyalo dak kuom muda mang'eny ka stroke ne ok ochango. Hapa ni mano point maber mokalo nyakwara muge jwang manyaka wamaki kaka nyakwara muge jwang ni ponono ni stroke omako ng'ato kik ichak rwaye ikia gimirwayo nyalo bedo ni remo poto kamoro idhire osudo fuoni mopogre mabende nyalo medo kelo hinyruok. Wachak wadok mane wantiere cha Dr. Hamisi ma ng'ato obiro iri iwacho kacha nyaka tim analysis nyaka tim grading grade 0 nyaka grade 5 kopogore kod grading ago kendo motimo kapok wachako thieth mar ruecho mar jumpstart obwongo mondo otiyo maber. Koro gime ibro timo kendo of course ni jatuo ni nyaka wuo kode mwa encourage aito kendo bende ibro bedo kode gi plan ningeche jatuo ni obiro bire clinic ka to kendo obiro dok dala. Koro wan gi gimwa timo bende inyalo puonj caregiver margi mabiro konye kapo ni wuok e clinic ka to akone ka koro idhi dala kwase pango thieth mar clinic koro seche ma kata ka jatuo ni odok ni entiere ot en dala to caregiver mare nyalo miye mondo mi okonywa e recovery mare. En koro caregiver cha daktari puonje gima owinjore obed nang'o onyalo timo mondo mi thieth bed ni nyalo dhi mbele. Koro mano opogore gi jaruecho mar kienyeji cha. Ma otiegi kendo ipuonjo kako nego beni timo. Thothne ka ji obiro iri kaka laktar nyaka ibed kod plan. Ji thoro ga penjo ni stroke ni odhi bedo kata physiotherapy didhi kuom thuolo marom nade. Ibedo ga kod ansa seche mindiko plan ni koso luore kod ng'ato ka ng'ato kachiel kod kidieny mag hinyruok kama ochope. Koro kwasetimo assessment mwaseneno tibiro fwenyo ni jatuo ni onyalo dwaro kata ka inyalo tim ni sessions 3 times a week. Koro mano wabedo gi plan mare ni to wabiro timo ne kata ka wabiro timo ne thieth mare didek e week. To didek e week ni biro luore ni ya mare cha ne en flaccid kabisa koso en gi teko matin. Koro ng'eny mar thieth biro luore gi injury mar jatuo. Ka en kohinyore sana to samoro nyalo dwaro mondo sessions nego obed mang'eny ningeche ka gibedo mang'eny nyalo yudo ni kodiochieng' mibiro mokwongo kata gi mar ariyo ok inyal timo gik moko midwa ni mondo itim te. Samoro jatuo ni nyalo dwaro itimo ne matin mondo be kik ool mondo mi kik obed ni dende nyalo jony zaidi makoro obed discouraged ni ok onyal dhi kod thieth mare no mbele. Kamano. Manyaka ng'e ane kaka jatuo bende respond. Kako respond. Ngeche nyalo wacho ni idwa timo na exercises mang'eny. Kitimo na exercises mang'eny go to onyalo ool mobed discouraged. Ma ok onyal kata dhi mbele koro gi thieth. Obiro wacho ni aol gina serito ma koro pok aneno ka dhi maber koro onyalo weyo ok odhi mbele koro gi thieth. Wachaka ni kod ja grade 4 nikech ja grade 5 to en ng'at ma osedhi maber ma fuoni ne beyo. Ja grade 4 ema dwani mondo wachak godo seche wachako kod ja grade 4 ma oyudo stroke to entiere kod nyawo mar fuoni to kata kamano pod fuoni ne nyalo tiyo matin tin. Ang'o gini mitimo ne exercise mage mimiye? Koro ka jatuo ni osebiro ma inyalo wasecheko ni to oonge gi blood clot kamoro amora mantiere tiende, yath bende omuonyo, pressure mare nitiere sawa gik machalo kamano, weight mare ber. Nitiere plan gik mibiro timne mar ruecho. Koserwaye bende nitiere exercise mwawacho ni strengthening exercises ningeche en koro en gi teko. Koro teko ma en godo cha wadwaro ni mondo watim ne gik maluongo ni strengthening exercise mondo dhi mbele. Aito ibiro yudo kose strengthening exercise bende kwasetimo to wabiro timo ne gik maluongo ni coordination and balancing exercises. Ningeche antiere gi kwayo mana matin daktari moro nikech studio wani beduong' koro kata kinyalo chung ka aska mana matin ranyisi matin mar strengthening exercises go nikech en ng'at ma mare ok rachruok kinyalo konyo. Koro wanyalo wacho ni koro jatuo ka koro in gi jatuo to of course bade koni bade malit kendo bade ni man gi weakness. Koro nitiere exercise minyalo miye no kunyalo koni ting badi malo tidwoko piny, ting badi malo tidwoko piny. Mano koro ng'eni exercise mitimo ka koro idolo badi. Kendo nitiere exercise minyalo timo kirieyo badi. Koro exercise gi ichako gi e joint mamalo ka kendo kidhi e joint mapiny ka kendo kidhi e joint makagi. Aito kendo joint matindo gi bende nitiere exercise magi. Koro ibiro kuongo chako gi exercise magi walung global. Ibiro chako gi exercise mamalo kisetimo exercise mise move gi kendo chako dhi e exercise mag bat kisongo. Aito kendo dhi e exercise mag ng'ut lwedo. Aito kendo gi exercises mag lith lwedo. Koro mar lith lwedo ni kae ma koro nitiere tich. Kamano.
Ma exercise bende oktima tima kamano nitiere kaka ipoge. Ipoge. Wawacho ni ichako from proximal to distal. Ningeche kata kibro chango. Ibro yudo ni lwete nigi badi ni ka en gi stroke mohinyore sana to badi ni ibro yudo ka nyalo chako mondo miting malo kapok ichako tingo lweti. Gimomiyo mano timore ibro yudo ni representation mar gok ewi ok en malo sana. Ningeche gok itinga tinga badi nyalo ting kendo mar lwedo ma bende ok ni malo sana. Koro waluongo ni kicheko ewi obwongo kacha. Ningeche wawacho ni gima kelo tabu en obwongo. Koro ibro no kare moringo dhi obwongo. Mo obwongo choinyore to gok biro chako move haraka ningeche movement mare representation e brain ni piny. To koro e ng'ut lwedo ka to gi lwedo nigi representation man malo. Koro ibro yudo ni chango chakore e goki kendo inyalo yudo ka aito lwedo nyalo deko sana. Koro lwedo ka endi because otimo complex movement. Koro biro bedo gi specialized exercises mibiro puonje gi coordination. Inyalo puonje kaka onyalo ndiko, inyalo puonje kata kaka onyalo sign check, inyalo puonje kata kaka onyalo timo achiel ariyo adek, kendo inyalo puonje kata mana kaka onyalo obiro button shirt mare, kendo ibiro puonje kata kidwa yawo dhot yawore kama, dhot yawore kama. Koro magi iluongo ni cognitive abilities ma bende ibiro puonj jatuo during this process mar rehabilitation. Mateko kata tich mang'eny nitiere lwedo nitiere lwedo kendo gi tielo bende nitiere mano. Koro kendo kata kichaki gik ni wadwa timo exercise mag tielo ibiro chako gi malo ka aito dhi chongi ka aito kendo dhi e tiendi. Ngech ibiro yudo ni kendo again kaka natemo wacho mar shoulder movement mag tielo magi ok gidwar skills mag hip kendo movement mar knee joint ok gidwar skills mang'eny ahinya. To movement mar tielo mpira idwa chenjo idwa timo gik machalo kamano gidwaro skilled movement. Koro representation margi nitiere brain kendo ni malo zaidi. Nyaka kanyo nyakora Muge Jwang iwinjo kwa wapuonjore wakonyore en puonj maler mikelonwa kod Dr. Hamisi Olonye weche mag ruecho kisungu dendo ni physiotherapist. Nyakora Muge Jwang kik idhi mabor kik isudi adhi online na mag simu intiere kod penjo mora mora go simu or SMS mondo mi ipenj laktar. There's a version of you that's already in Qatar, watching the Doha skyline catch fire at sunset, standing beneath the Qatar towers that curve overhead like waves frozen in glass, kicking up dust on a desert safari, laughing at the 4x4 crests at Golden Dew, wandering the quiet halls of Museum of Islamic Art, history whispering from every wall. And right now on a boat to Banana Island, white sand, clear water, a zipline waiting at the far end of the beach. This version of you is one booking away. Hotel, tour and your visa all included, starting from $2,080 per person, sharing for 5 nights with View Travel. Call or WhatsApp +254 073 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Anatemo wacho ni anokoda ni mondo ini weri gi pari. Anando ni mondo ini kawe mondo eno wuga ngima na chuth. Chenro mar Injili ngima, Injili makelo ngima. Usihuzunike ndugu. E puonjruok mar lesson jumani. Roho ema chiwo michgi duto. To michgi duto te itiyo ne godo ng'awa Nyasaye. Lulu mag Yesu. Nyithindo manioko kucho. Hera mar Yesu Kristo mopuonjowa mondo wabed gi chuny mar chiwo. Winj wende magwedhowa koa e choirs ma wahero. Tunalopaswa kutenda ni kutoa sadaka, kazi yake Bwana isonge mbele. Wawinjone wach Nyasaye. Kihero Nyasaye to nyaka timwa mapile nyisi ni wan e ringruok achiel gi Nyasaye. Injili ngima Sabato ka sabato are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Kik bayi.
na nimeona vyama vingine watu vijana wamepotea. Please, nataka kuomba within this coalition, let us focus on Kenya's problem. Shida ya Kenya na William Ruto. Tusipigane hapa sisi na wenyewe. Jatend DCP Rigathi Gachagua ombeko tol ewi wach ni duond buche matindo masawa riwore gi DCP ko wacho ni mano kikel pogruok e kindgi kendo giriwre ne golo Ruto e telo. Counties spend out of the total resources given for development expenditure is about, say, less than about 60% of the money that is meant for development expenditure. Report od bura mar Senate oyango ni thoth counties tiyo mana gatama la paro kod auchiel kende e weche dongruok ka county ma Siaya e motelo ka kitiyo kod omenda dongruok Nyanza. Sirkal oyango paro mar timo lokruok e wi chenro masiro somo kod kaka itero jopuonjre e kuonde somo. Machiegni kendo waseyawo laindewa mag simu, go simu, penj laktar mondo mi iyud duoko. Ne watiere kar exercise ne wachako kod grade 4 nikech ja grade 5 to ayudo ni en ng'at masawa. Koro kang'eyo ni pogruok dhi bedo kanye kod e kind grade 5 kod grade 3 kod grade 4 kata kamano mani biro nyiso bang' thuolo machuok. Yena ka wi ote machuok. Antiere kod SMS moro kawacho kacha ni kapo nono ni ng'ato obwok matek ka nitiere nindo ma bende nyalo kelo pressure manyalo kelo stroke ma ang' nyalo kelo midhiero ma wawuoye ni bwok matek kata ka ng'ato nitiere nindo kod gik makamago. Bwok matek manyiso ni samoro obwok ostuka, samoro nyalo miyo blood gwicho matek, kendo mano samoro onyalo miyo ng'ato onyalo roko nyalo en 50-50 en 50-50. Penyo machielo wacho ka ania penjna laktar ni en Dan Grado Wodu Genya entiere Dandora Phase 5 wacho kacha ni omoso wakanyo tuo mar abath ni komako miyo mantiere kod ich nyalo kelo chandruok ne miyo ni to bende inyalo konye to konyne dhi chalo kod jogo ma ok pe kata jogo monge kod ich koso. Okay, inyalo yudo ka koro mama man gi miyo oyudo stroke. Anyalo wacho ni thieth mare nyalo bedo moderated nikech ng'eni koro exercise mibiro miye ok nyal miye exercise man malo sana nikech nyathi bende nitiere. Koro ng'eni ibiro balance nyathi to kod mama bende. Koro inyalo yudo ni exercise inyalo miye exercise mobedo moderated moko ahinya matek monyalo timo. Aito bende ko ibiro yudo sama koro jisejifungua to koro nyalo neno kaka inyalo konye zaidi haraka. To gima duong' ni obiro dwaro mondo mi otudre gi gynecologist mare to gi physician mar mama ni. Mondo konye makare. Aito bende kendo gi gynecologist to gi physician. Nyalo dhi kode maber. Penjna laktar ni atire Migori tasebedo kod wich bar ahinya e bathe koracham mar wiye. Wacho kacha ni osego e pichni mang'eny to onge gimoro amora. Samoro bende winjo ka bede ne ol bade ma koracham ng'ute bende samoro lit sana. Nyalo bedo ranyisi mar stroke koso kapok idwoko mano yena kaw simu. Okay. Hello penj laktar. Awito ja neno nano namba nitiere screen go simu mondo mi ipenja laktar. Daktari. Anyalo wacho ni kupone wiye bare konchiel to seko picha to poko yudi onyalo chaka ne ng'ute ni to ng'ute nikech ng'ute to gi but goke kanyo ang'o manitiere manyalo bedo ni timore kanyo nikech samoro nyalo bedo ni mago nyalo develop into even migraine samoro nyalo bedo ni en godo ka leche ko bende nyalo bedo no jony koro mane nyalo cheki to gima duong' ni odhi hospital mondo daktari o romane gi physician kata neurologist nyalo timo ne examinations mondo wane kaka nyalo konyo. Simu mano ng'adore no ne en mar Angeline. Angeline wacho ni dagino yudo stroke higni 2 mokalo. Bende nitiere thuolo ni inyalo konye mangimane dog kaka ne nitiere chon modhi nyime kod ngima e yo maber mano timore higni 2 mokalo. Kapok idwoko yena kaw simu. Okay. Hello penj laktar. Hello penj laktar. Moko yesi wotke ku kikategje. Machiegni? Muta dwa penjo laktar ang'o makelo tuo mar abach? Daktari no selero moro no kiwinjo daktari poda nyalo lero mana matin. Gima kelo tuo mar abach tho bath konchiel en ni kai ng'ato nyalo bedo ni nigi hypertension
moko bedo controlled, ka en gi tuo mar sukari moko bedo controlled, ka ng'ato nyalo bedo ni oyudo hinyruok ogore piny, onyalo bedo ni kata en gi tumor, onyalo bedo kata mana ni en gi gima iluongo ni high level intracranial pressure ma samoro nyalo kel kata gi meningitis. Aeto kendo bende samoro nyalo bedo ni ng'ato nyalo bedo kata mana gi immune system mare obedo compromised. Mago te nyalo kelo stroke. Antiere kod simu machielo kapok wadhi Simba Angelina. Halo penj laktar. Halo. Halo. An Mary Tino kawuok Kakamega. Machiegni. Apenjo niya. An Mary Atieno kawuok Kakamega. Wawinji penj laktar. An Mary Atieno kawuok Kakamega. Wawinji Mary wuo. Apenjo niya. Tinde no kuot magolo pith nego nyalo bedo arthritis. Ko gin luwa nyaka bedena nyaka ubongo nyaka gine goka. Okang'eyo kiwinje daktari. Awinje matin to wacho ni nitiere gimoro winjo kaluwo goke ka en wiye bende salo bedo ni rundore. Samoro kuponi wiye nyalo bedo ni en wiye rundore kendo gino ringo ka nidhi e bathe. Samoro dwa nyalo go e picha mar CT scan kata MRI mondo wacheka ni to onyalo bedo ni growth moro nyalo bedo ni nitiere koso ang'o ma nyalo bedo ni nitiere timore. Gima duong' no dhi e osiptal. Gima duong' no dhi e osiptal mondo odhi ocheke. An gi Willis e line. Willis, halo penj laktar. Halo penj laktar. Machiegni Willis. Erokamano, iloso gi Willis ka awuok Bondo, Abom. Adwa penjo laktar penjo ariyo. Antie gi history mar Bell's palsy, ang'e ni daktari ong'e mano. To Bell's palsy notem thiedha to nadong' gi nini gimoro manyalo kwano kaka injury moro kata ok ang'e naluonge nang'o. Awinjo ka gima muscles mag bat face na konchiel gin ga tight seche moko and kandwayo wang'e to face na ywayore matin. Koro kang'e ni gino en gima pod inyalo thiedhi maduoge wang'e koso sekawo muda madhi about 8 to around 8 years. Kaeto penjo mar ariyo, ajabedo gi headaches moko matek kabisa. Ma samoro nyalo dhi kata mana the whole day, the whole night, kaeto kiny chak lala. Samoro ok respond ne medication kamonyo painkillers. Maybe daktari nyalo konyo ka konyo ni weche ariyo gotudore kamoro achiel. Erokamano. Alright, awinjo penjo mar anyalo kawo simu machielo mondo mi iduogi dichiel. Okay. Halo penj laktar. Yes, hello. Machiegni. Iwuoyo gi John Oniare. Kaya ni Migori County. Machiegni. Awinjo ka daktari lero ni jatuo manigi stroke ma otho gi dende konchiel ni poko timne management mapiyo piyo after 24 hours to onyalo bedo gi shida manyaka ni. To for my case an gi ng'ama tuo ma hello wawinji dhi nyime. Yes, an gi ng'ama tuo aina machal kamano notho bathe konchiel to gie sani en e osiptal to nyaka sani pok aneno kirwaye. Koro ok ang'eyo ni mano nyalo kelo hinyruok ne medre ahinya. Daktari wadwok penjo mogik ni. Aparo ni ka jatuo sama jatuo nitie hospital to koro management mano nitiere gi daktari biro amwani kupono amwani pod onyalo rito matin mondo miyo koko bi orifa jatuo samoro daktari ma manage jatuo no onyalo we koka man to onyalo dhi mondo odhi penj gi daktari chani to jatuo wani nyalo chako physiotherapy karango mondo miyo bed advice nikech tare jatuo nitie hospital. Koro sama jatuo nitie hospital koro we dakteche koro membro manage kanyo. Koro machielo mwa Bondo wacho ni ne oyudo Bell's palsy higni 8 mosekadho kendo en gi migraine ma samoro bende timore. Gima kelo Bell's palsy wan gi gima luongo ni the 7th cranial nerve. The 7th cranial nerve no waluongo ni the facial nerve. En momiyo leche mag face margi nyalo tiyo. To kobedo compressed ohinyore to koro face ni ok nyal tiyo maber. Koro mano obro luongo ni dhogi nyalo bam. Kopogore gi stroke. Aito kendo wacho ni samoro winjo ka en gi headache. Onyalo bedo an ENT problem. Nengeche nerve no kama nerve makadho ma supply the face no kadhe okadhe a small foramen
to foramen no samoro ka nyalo bedo ni ite nyalo bedo ni nitiere gi problem kata around that area nyalo bedo ni gi problem to samoro nyalo miyo nerve no nyalo bedo paralyzed kendo nyalo hinyore to kendo nyalo cause pain mowinjo mar migraine mowinjo no wich bar ma samoro lal kende malal kende no koro ningeche ngene ko la odhi to duogo manyiso ni nitiere problem ma pok obedo identified. Anyalo advise ni mondo dhi onene ENT surgeon mondo otimne ne review mondo advise samoro nyalo kete treatment manyalo konyo mondo mi rem mowinjo no obed odok piny. Kata Angela ne wacho kacha ni en dagi no yudo stroke higni 2 mokalo. Sa osedeko koso pod inyalo konye moyude. Okay, wanyalo wacho ni stroke biro luore to kaka natemo wacho wan gi paralysis to kendo wan gi hemiplegia ma is completely paralyzed. Koro luore to en stage mane. Anyalo wacho ni quality mar life mar dhano to kopono timne thieth makare to samoro kata kokodok kama ne ntiere chon to quality mar life mare to nyalo bedo improved kotimne physiotherapy makare regardless gi seche modhi neno physiotherapist Daktari, stroke biro ga kod frustrations mang'eny. Yudo ni ng'ato koro ok onyal wuotho, ng'ato ok nyal luoko lepe, ng'ato ok nyal dhi e puodho tim tijene. In kaka jagono mosetiyo kod jotuo mang'eny manyalo bedo kod stroke. Jik mane minyalo miyo ng'ato ni kata odoko ni en magi to kata family alworane bende thoro ga bedo kod midhierni kata dangni mag paro. In fact, tabu miwacho go achiel kuom gi ibiro yudo ni samoro kata wuoyo jatuogi ok nyal bedo ni wuoyo. Sana ibiro yudo ni stroke ma involve the right side ibiro yudo ni koponi right side ne mo hinyore to nen severe samoro ibiro yudo ni jatuo ok nyal wuoyo manyisore ni samoro wan gi gima luongo ni Broca's region obedo located on the left side ibiro yudo ni ka ng'ato hinyore on the ka bleed mare nitiere on the left to koma hinyore is modo on the right kendo vice versa koro ibiro yudo ni samoro kopono hinyore so much onto the left ibiro yudo ni samoro kata samoro wuoyo nyalo tamo jatuo no koro ing'eni kata ka in gi wach minyalo wacho tami ok nyalo wacho koro gima temo timo ka wayudo jotuo gi kaka natemo wacho samo kadho cha ni wabro dwaro gima luongo ni psychotherapy and counseling motegno mibiro timne jatuo to gi familia mare mondo mi jogo bed gi ng'eyo makare kaka inyalo kony jatuo ni mondo mi gibed gi jiw makare kendo gibed gi teko makare mondo mi ginyalo fwenyo ni tuo en tuo kata samoro ng'ato bende nyalo bedo ni en gi tuo mana machielo ma bende en part mar tuo koro counseling ibiro tim makare aito kendo wabiro puonjogi mondo kaka familia mondo ging'e kaka ginyalo rito jatuo ni koro kata ka seche ma daktari onge to nitiere gik minyalo timnegi mondo mi wa advice gi mondo wane kaka ng'ato nyalo dak maber jatuo ni bende wabiro advice ni koponi ok onyalo wuotho matin tindo wabiro puonje kaka onyalo dok otim tijene ma onyalo bedo timo kata ka en tedo to nyalo puonje kaka onyalo tedo kata koponi nitiere kata loso kitanda ne inyalo puonje given the condition ma entiere godo kamano mobeda integrated into the society mobedo nyalo live with life ngech samoro nyalo yudo ni ng'ol moyudo no samoro ok onyal duogo fully completely koponi ne en flaccid koponi ne en stroke mano yudo ma ong'ol completely to wanyalo advise mo chako beda no nyalo dak ngima makare kendo mo nyalo enjoy ngima ne makare kamano makato doko ni dende ok nyal tiyo to bongo ne pod bro bedo motegno pod obedo gi mijingo kachiel kod chir mar dhi nyime gi dak. In fact, in the world of this of physical challenge right now, wabiro kete obiro bedo abled differently. Obiro bedo able different. Gik moko te biro bedo adjusted to fit the situation ma entiere laksechego. Kani wachako chenro ni mulo gimoro kaka weche mag gedo nyakwara muge jwang samori nyalo gedo to kipar ni gimoro amora nyalo timore koro nyalo chako paro ni seche make to dhoudi chal nade corridors chal nade bende nitiere kod ramp kata nitiere kod kaka ng'ato inyalo dhir ponono ni midhiero makama odonjo nikech onge ga garantie ngimani to gimoro amora nyalo timore. Daktari, ponono ni ng'ato dwa tudore kodi wanyalo yudi kanye kod wachni mogik ma nyalo weyo wagodo kawuono. Wachna mogik manyalo wacho ne jopiny ni koponi ng'ato nigi any form of paralysis kata ka ng'ato nigi ng'ol moro amora gima duong' yud thuolo mondo mi yud rehabilitation center maber minyalo yude kony makare e seche mowinjore moloyo te an atiyo ne Kilimani Physiotherapy Center. Kilimani Physiotherapy Center entiere gofise Professor Nelson Awori Center kanye mo antiere 3rd floor room B6 kendo namba na mar simu en 0733 54
6875. Nyalo nuoyo 0733 54 6875. Erokamano daktari. Kamano. Yena dwokni erokamano mathoth. Ang'eni dich to ni ka thuolo mibiro ipuonyi kora muge jwang'e chenro mar penj laktar. Erokamano. Mano en Dr. Hamisi, en jalony e weche mag ruecho kata physiotherapy. Obiyo omiwaga puonj mopogore opogore ka waketo maino e weche mag stroke. Wacho kata ni kaber to seche 24 onego bedi ja physiotherapy osechopo mondo mi yud kaka inyalo konye jatuoni. Ne daktari marwa erokamano mathoth wamor. Ne oganda wa momiyo chenro ni obedo kare. Jogo mochung' ne duol taya kachiel kod ler mar studio erokamano mathoth. Ne director na Alex Obado kachiel kod producer na Papecho Okoth erokamano nyameja. To maduong' moloyo in jahera mar chenro mar penj laktar. Kawacho ni ngima en mwandu, gimoro amora nyalo timore to en chunyi, en pachi kachiel kod support manyalo yudo kowuok kuom wede, anyuola kachiel kod osiepe. Nyaka kendo odiechieng' machielo ni iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masani.